Ma en penj laktar chenro mabiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Mate chenro ni en Ruth Otieno kenda mor mokalo mar bedo kodi odiechieng' ma kawuono. Kawuono odhi bedo kod twak madhi bedo mamit mokalo. Odhi bedo kod puonj mang'eny kaito bende odhi bedo kod sigana mathuth mondo mwayud kaka wanyalo puonjore bende kokalo kuom sigana. Yena mondo mi arwake wenda mantiere godo e studio ka kaito achiel abo tudora godo entiere boma ma Kisumu. Wabo chako kwa ng'ere. We achako iwacho ni ladies first Ngali Liza Achieng Achila, 25 years old, and adak gi tuo mar ayaki. Erokamano ahinya Liza, amor mar bedo kodi e chenro mar penj laktar. Iwacho ni in Liza? Achieng Achila. Ije higni adi? 25. Adak gi tuo mar ayaki. Yeah. Erokamano ahinya Liza, warwake penj laktar. Machiegni penj laktar? Ni Justin asebedo gi tuo ni. Inyalo timo duondi malo matin Justin? Asebedo gi tuo mar HIV ni, tuo mar ayaki, nyaka nenyuolago. Nyakora Ramogi Ajwang', kawuono wadhi bedo kod twak, mana kaka nanyisi ni en twak to en mbaka to en puonj bende. Antiere kod jomatindo e studio ka kaito machielo bende nitiere Kisumu. Abo rwako wendo wa mantiere Kisumu. Obonyiswa ni nyinge ng'a, olonye weche mage kaito wadonjo kode twak achiel kachiel. Machiegni penj laktar? Okang'eyo ko winja ka nitiere Kisumu. Hello, machiegni? Awinji maler Ruth. Erokamano ahinya. Inyalo nyisa ni nyinge ng'a? Aniluonga ni Seizvera Mondi. An rawera modak gi ayaki, nonyuola godo, an 27 years old. Erokamano ahinya Vera, warwaki kendo amor mar bedo kodi e chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono. Aduogo e studio ir Justin. Justin ne duondi olalna machiegni kendo? Aniluonga ni Justin Awinji. An nonyuola gi tuo mar ayaki. Koro asebedo gi tuo mar ayaki chakre nyuola nyaka sani. Erokamano ahinya. Nyakora Ramogi Ajwang', ang'o mwatemo timo odiechieng' ma kawuono? Kawuono en puonj, en twak to bende en gombaka. Mondo mwang'e kaka tuo mar ayaki nitiere kaka odonjo kata nitiere mang'eny kuom joma pod tindo. Emo miwinjo ka nitiere kacha kod Liza, antiere kod Vera, antiere kod Justin. Gibogonwa sigani, gibo pimonwa ngimagi kaka osebedo kachal. To bende seche mane wawuoyo ne wang'eyo kacha ni to in ifwenyo karang'o nitiere kod kute mag ayaki. Iwinjo ka Vera kantiere Kisumu wacho ni nonyuole godo, Justin wacho ni nonyuole godo, kaito Liza ibro nyisowa ni to mari ne chal nade. To thor wach ka ani en joma tindo kod kute mag ayaki. Yena mondo mi achak kodi. Sigandi chal nade mane yo machuok? An nonyuola gi tuo mar ayaki. Nang'eyo ka na jahigni 10 kana winjo ka babawa ne nitiere notuo, ne nitiere gi tuo mar stroke. Ka ne nitiere otanda mar osiptal, nokono owadgi owadgi babawa nokono ni nyathini nigi tuo. To ing'eni higni 10 onge giminyalo ng'eyo minyalo paro. But weche babawa nodhi modhi otho. Koro nwadhi modhi waike madok e skul madhi asomo. Koro ka nasetieko skul, nasetieko form 4, nonego bet ni koro amanyo gimoro anyalo timo kata college kapod arito duoko mar klas 12. Kanyo mane tuo mar TB ogoya. Tuo mar TB nogoya, to noyud ni en tuo mar TB mar choke. To tuo mar TB mar choke komaki, en koro fuonde negi ema koro omiyo bedo maonge teko. Koro ng'ato nyalo we kata ni iwuotho ka ng'ama omer kech ionge teko e tiendeni kata e lweteni. Ok inyal kata mako gimoro kata kombe man gi chai. Ok inyal paro lweteni tetni kama. Koro ka in gi TB to nyaka pimi okimi. Kane opima okimi to noyudago. To an gima ne chanda, daktari nopenja ni ang'o miyo kibuok. Takone ni an gima sani chanda, an adwaro mana ni mondo achangi. Kech luwore kaka nawinjo to nokawinj kan sawa ahinya. Koro daktari nokona ni kare wabro chaki yedhe mag TB gi
kwasetieko yedhe mag kwachiegni tieko yedhe mag TB korko bro chaki yedhe mag ayaki. Mane kaka program en. Koro nadhi mbele ma achako yedhe gi mag TB gi. Koro kadok dala adhi apenjo nerwa, korka nero ochako lero na wachni kaka ne obedo. Koro kamane kaka asebedo ka amuonyo yedhe gi for asebedo ka amuonyo yedhe gi sani koro asemuonyo yedhe gi for 18 years. Yes. Ero kamana inya. Nyakwara Muge Jwang, thoth ne rawere kata joma tindo kapono ni giwinjo ni gintiere kod kute mag ayaki ginyalo bedo kod buok. Justin wacho kacha ni obedo kod buok nikech nodwa ni mondo mi obed mangima, tiende ni no hao ngima. Abo biro ir nyadendi wa Jaberwa ibo nyiso wa kendo ni ito sigandi chal nade mana machuok wabo sudo mos kod twak wa makawuono. An siganda upogore matin mara nokonyuolago. An nayudo kuom ng'amane wan godo kanyakla ng'ama dating neno siepni ng'ama eno siepni koro ng'ani nwabedo go to kaka airoga nyiso ji ni kik upim tuo gi wang'u nikech onge ng'at moro ma inya romo godo kata eri manade nitie mok bi nyisi adier kata tuo ineno. Koro an sorry, kaka naromo gi ng'ani napimo gi wang'a napenja ni in sawa to onyisa ni en onge tuo mora mora, koro anyalo bet kode achiel. Anyalo bedo kode. Dong kamani kaka koro wachako bedo siepe ma wabedo mora achiel iga achiel gi dweche 4 kode. Kapod akia no tuo kora yedhe gi bakia ni no pando kure nikech ne pok aneno. Koro bang' dweche iga achiel gi dweche 4 no wachwanyore to wagine ng'ato ka ng'ato odhi yore. Odhi yore, ng'ato ka ng'ato odhi yore. Koro kaka nwachwanyre ni bang'e koka nachako bang' gimoro wan dwe achiel achako tuora. Koro tuo mane tuo ne gin mana wich bar, tuo matindo tindo gi. Matindo tindo gin kaka magi wich bar. Wich bar, aonge appetite, ka chiemo tang'ok, iwinjo kijony, fuonde gi ojony, yani ionge kwe, ijony tu. Koro naweni magi maybe nyabedo stress paro mang'eny. Koro acho ni watimra nade amuony pain killers. Koro natiyo gi pain killer. Naduoga tiyo go mong'iyo koda makoro ne koro medo tuoya. Koro kaka gigi ne medo tuoya ne mawacho ni wadhi osiptal ging'i gima rach koda. Kana dhi osiptal mano koro bang' dweche 6 mar tuoruok. Kadhi osiptal nopima tuoche mang'eny kaka malaria onge, typhoid nopima gik mang'eny onge, gine ich onge. Kaka ne gipima ayaki ne giyudo ka an ga ayaki. To an kaka nopima chieng'no na yie gi chieng'no gi duoko nikech gimoro koseyudore onge kadang' atamra katamra to anema aketo ngimana kamarach ineno. Koro anayie yani kantie to sawa abro dhi mbele abo muonyo yath mondo omi ngimana obed makare ineno. Koro anachako yath iga mokalo dwe mar 5 ema nang'e chalna mar ayaki to nachako yath immediately and are chieng'no nyaka kawuono pod amuonyo yath. Asemuonyo yath iga achiel gi dweche 2 kendo an ga advocate ajiwo jomodak gi tuo mar ayaki kendo apuonjo ji kuom ayaki. Iwacho kacha ni kano wach ni nokibuok nikech ang'o ne gima ni expect koso ang'o mene nitiere kod chirno. Thoth joma tindo nitiere ga kod chuny mayot mokalo. Ang'o mano timore? Koso ne gitimo ni counseling, gitimo ni hocho? Yes. Ne gitimo na counseling and nang'eyo ni the moment mabro tamra duoko cha to atamra muonyo yath ngimana ema bedo kamarach ineno. Koro ing'eni ayaki en kimiye thuolo kimiyo tuoni thuolo to keti piny. Obro oduogo miti bi onyami meningitis onyami happy zoster. Koro nawacho ni gigi te dang' bina nikech atamra muonyo yath atamra yie chalna. Nanyisa daktari onge wach abro yie kendo anachako yath gi chieng'no.
Ni nyiso jonyuol ni dak gi ng'adiere no, to bende ni temo manyo bwana ni mondo mi penje kosi ni accept to move on? Ng'amukwongo mana manyo ne jama mano miya tuoni. To kaka napenje, pare ni notamore. Nonyisa ni in eming'e kamiya gi tuo no an ok atuo. To kaka nonyisa kamano, teko moro nobiro na bira monyisa ni ji kale mang'eny oko ka to ji ok wuoga. Koro nikech inyahero ng'ato adier gi chunyi achiel, to pod ng'ano duogo timo ni gima ok nipango kata gima ne pok iparo ni ng'amiero nya timo ni neno. Koro naduogo acho ni adwa chako wacho story na ni. Adwa wacho gini mondo jok mamoko kowinjo oyawo be obed thuolo mar share story gi kuom ji, kendo ojiw jok man gi tuoni. Kendo jok machielo, ng'amachielo mane anyiso kendo en guardian. En guardian. Koro dawa, nikech an aonge mamana gi babana nosetho. Koro adongo gi dawa emolea. Dawa nanyiso to nojiwa, kendo nonyisa ni onge matek mbele Nyasaye, beda gi chir, kendo ino itegno, ibro pigana mi ibed maber. Kik iwe tuoni ogine oketi piny, itegno. Koro jogo manadak godo supporta, but ing'eyo ji te ok nyaeri. Nitie mabo jiwi, to nitie mogo mabo stigmatize, ineno. Kata e anyuola, e family. Maka kanyo kara kwede kata stigma waboduoge bage matina. Adwa nadhie Kisumu winje stoch Vera bende mana matina. Vera, machiegni kendo miwa sigandi e yo machuok? Iwinja an nonyuola gi tuo mar ayaki. Kendo asedak gi tuo mar ayaki ni for 27 years now. And an janyuol mar nyithindo 2 ma gin kare, ngima gini kare. To kanyalo wacho stocha matin, an mamana gi babana nosetho. To ok ang'e gima ber nikech mamana notho weya ka an 2 years, babana to ok aneno. Koro an ng'ama norita nyaka ne mamana weya en nyamin mamwa mosebedo kaka mamawa. Emano bedo ka ng'iya kaka muonyo yedhega, kaka aendelea gi ngimana. Koro kanadongo to nentiere yedhe mane nyamin mamwa ni miya, kendo o make sure ni pile ka pile amuonyo yedhe gi e sama owinjore. To kana muonyo gi to nakia ni gin mek ang'o. Koro namuonyo gi kamano, kanachopo klas 8 kadhi limo nyamin mamwa moro Nairobi, to tuo nogoya. Ka tuo nogoya to tero osiptal. Koro tero osiptal to tera gi cousin na, nyathi nyamin mamwa ni. Kotera to daktari nopima to yudo ni an gi tuo mar ayaki, nikech oyudo ka sechego kata cousin na man go osiptal ni okia, an be akia. Koro kanoyudo ni an gi tuo mar ayaki to nokonyisa, nogola oko to luongo cousin na cha eye kucho to pimone, to nyise to nagilo winjo. Koro ka cousin nani nonyisi to nokonyisa, to an to nagilo winjo, ma winjo kowacho ni nyathini tuo. Mopenje ni nitiere yedhe moko momuonyo, to cousin na nok ni aweya, mama ne ma auntie na emane ni aweya. To onyise ni okong'eyo. Koro kanwaduogo ot tawinje ko oloso gi auntie na konyise, opimone kaka daktari nonyise. To auntie na nokonyisa, moluonga monyisa ni in kama ichalni, manyiso ni nong'eyo. Koro noluor mondo onyisa. Koro an no giendelea miya tu yedhe gi kamuonyo, kadongo. Koro kachopo kaja form 3, kaduogo after mano kane school, oyudo ka asomo Ojola Girls e Kisumu County. Koro kanadhi hospital kadok timo refill mondo miya yedhe, to mane kamane mama na owuoyo gi daktari, mama na mo o take care of an guardian nani. Owuoyo gi daktari onyise ni kobire refill
to mondi inyise nikech embe notame kako bronyi sani nonyuola gi tuo mar ayaki. Koro kanochopo kanadhi e refill to daktari noketa piny, nowuoyo koda, but I was not shocked. Nokabedo shocked nikech ne oyudo ka an gi courage maber, ma be gino nokobuoga nikech ne an gi ng'eyo, naseng'eyo ni kamae kaka an. So kanowuoyo koda to yudo ka an gi courage maber, kendo chakre kanyo nachako muonyo yedhega maber. Kanadok school to nakao jogo machal kaka an, koro nahero bedo kodgi kapuonjogi, tamuonyo yedhega to wakao yath waketo ir principal kacha mondo mi wakao yedhego e sama owinjore. Sama wuok kadhi kao mara taluongo gi jogo modak gi kute manonyuol gi kute mag ayaki mane wan e school kanyo, aluongo gi to wadhi wamuonyo yedhe kande. Erokamano ahinya. Mane kaka asedak gi kute mag ayaki. Erokamano ahinya Vera, erokamano ahinya. Nitiere gimiwacho kacha ni ukano yedhe ka principal, kaito iluongo joweche ni tudhi muonyo yath kuno. Kang'eyo kamano ne tudore kod weche mag stigma kata weche mag akweda, kata kamano mano wabong'eyo bang'e matin. Nyakwara Muge Jwang' yienwa wakao yweyo. Ka waduogo to wadwani mondo mi wang'e ni gima ne Liza wacho ni kik igi ng'ato gi wang'i tiwacho kata ni ng'ani nyaka be ni ngima, ng'ani nyaka be ni tuo. Nyaka ng'ato tim test eka ibro fwenyo ni ng'ato ngima koso ng'ato nitiere kod kute. Ma adhi timore studio ka kendo wadhi timo tests mopogore opogore. Omiyo Nyakwara Muge Jwang' kidieny mar ariyo no ok adwa nobai kata matin. Wabong'e weche mag stigma bende kata weche mag akweda, kik isud kata matin. Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu. Amina. Dial *811*404# to get Mungu as your skiza tune. Koro ndo mane kwasekawe kama wapidhe kama koro ichuo panga tichuo madhi piny kabisa nikech nduma en gima dongo kabiro ga malo. Nduma kosechiek tibro neno mokwongo dok manyadundu o protrudes na kama then kalane be ok bed green ahinya. Challenge ma wan go alori maduong' kabisa ka endi en swampi. Ka koth poni chue kamwanyono ni ok dichope, koyudo nduma matendo to wang'o te. Egweng kama nam chiwo ngima, ng'at achiel ema chiko gik moko duto. Anyuola mapalo ganyuola ok en anyuola, en balo to balo en chuogi. Sama jalupo kedo gi ruoth, onge mindni bondo mana winjruok. bedo maonge geno nyalo miyo ji oked ne ngimagi. An natimo gima miyo moro amora nyalo timo mondo resgo ngima mar nyathini. Kata ka ng'ato hinyore, nitie sigeni moko ma ok nyal nimo. Nambe winjo kaluoka, onyalo nega. Kendo en adiera manigi teko mar ketho piny ruoth. Rembo wuoda ni e lobni. Okepi. Nam wiye ukwil. Bwana nam kaw gima dwaro bwana. Bwana obro mnang'eyo samo seka. Mirima, tich abich kod ngeso, saa 1:45 otieno. Kik bai.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Thoro wacho odiochieng' ma kawuono en joma tindo kod kute mag ayaki. Bende joma tindo dhi mondo gitim test, bende ging'iyo ni jogo ma gintiere godo ngima gi chal nade, koso gipimo gi wang'i kaka ne Liza wacho. Liza nowacho ni makosa manotimo ne en pimo kod wang'e. Yena mondo mi aduog ir Justin. Justin en educator, tiende en jagono mopuodhi mar chiwo puonj. Moro wadwa chako ni kapono ni ng'ato biro kata center kama untiere, utimo hocho nang'o, uwuotho gi ng'ato okang' kokang' nang'o matimne test kapono ni oyude konge gi kute kata kapono ni oyude gi kute. Koyude ka entiere gi kute, wuoth chako kanye, wuoth chako nang'o? Erokamano Ruth. Tuo mar ayaki ni en tuo mantie. Ako ni tinga dundi malo matin. Tuo mar ayaki ni en tuo mantie, to kendo entiere, awacho ga ni okibi yude e guok, ibiro yude dhano wadu. Koro en mana ni kaka dhano watiere ga gi narrative moro mawacho ni gima onge go iwacho ni gima what you don't have will not kill you. Gimikia ok nyal negi. Gimikia ok nyal negi. Koro mane e gima miyo pod wantiere gi stigma. To ka ng'ato yudore gi tuo, ka ng'ato biro uchako gi kanye? Ka ng'ato biro, nitiere steps mag counseling. Steps mag counseling gi nyaki welcome ng'ato mi ng'ani obed comfortable, obed gi kwe, obed gi kwe, obed mi penje ka en thuolo mar wacho gimoro amora modwaro. Korka wadhi e wach pim, kechi ng'ani nyaka bed ni kobiro ka ng'ato nyalo biro to kodwa ni mondo ipime. Koro nyaka isik consent. Consent en ni ipenje nyaka ng'ato yie. Yie ni mondo apime. Koro kar pim ka ema koro wagolo nitiere test kits mopogore mag pimo ng'ato. Mostly kang'iyo ma iluongo ni standard rapid test standard Q. Standard Q ni en itiyo kode joma mine ma yach. Ma itiyogo kito king'iyo ting'e mana malo matin mondo mi nyikwa Ramogi Jongo onene. Ma standard Q ni en itiyo kode mostly joma mine ma yach. Ma ema watiyogo. To ka watiyo gi manyiso ni general population en nyalo loke kama. General population en ng'at moro amora ama obiro madwa ni opime. Koro luwore kata ka en gi jok mobedo go mang'eny, watiyo gi ma. To koro kwatiyo gi to wayudo ka en line ariyo manyiso ni en positive, to wanuoyo gi ma iluongo ni one step. One step ni be kwanuoyo go to wayudo ni en line ariyo, to wanuoyo gi iluongo ni FR kata wadendo ni FR kata first response. Koro ka adek gi te kogolo line ariyo manyiso ni koro ng'ani wase confirm ni nang'o entie gi kute. Koro kwasewuok kanyo to koro wapuonjo ng'ani kaka obiro bet gi kute, kaka obiro dak gi kute. Gima omiyo nabiro nyaka gi yedhe gi, kech magi e yedhe ma pod imiyo jok man gi ayaki. Ma kwa wacho gi dho ngere iluongo ni first line kata line mokwongo. Line mokwongo en niya, kichako yath kopimi to yudi gi tuo mar ayaki, ibiro miyi to nitiere stage moro ma ka ng'ato chope ma ibiro weyo yath kata kokodwar yath, koro tuoche moko mane Liza wacho ka, TB, epizoster, meningitis biro to chwadi. Koro giteri e stage moro mar AIDS. Koro ka giteri e stage mar AIDS to gibi miyi ibiro lokie yath. Kech koro stage ma nitiere ni koro waluongo ibiro mi kech biro bedo ni koro osetamore. To nitiere gimoro mwapimo kapok wateri e stage machielo cha, nitiere gimoro mwapimo miluongo ni viral load. Viral load en kiwango mar kute dendi. Koro viral load ni watime didek. Kama kwongo biro to wayudo ni en above 250. Wachak watimo moro. Mostly jok ma iwilo gela e yath gibedo gi kute moingo elufe kata milion. Mano watimo didek. Kawapimo kiwango mar viral, kiwango mar kute e dend ng'ato. Koro kwasetimo didek to onge pogruok, pod gina mang'eny, then korka walokie yath machielo. Koro yath machielo ni but mae to take process.
to otek process kech okwanyal kawa to walokie yath dichiel to pok wang'eyo gimomiyo yath ok ti kata ok idhi maber. Kata ok idhi maber. Kech inyalo bedo ni ok imuony yath, inyalo bedo kata ni lifestyle ni pod rach, pod itho ninda gi ji. Mano ing'eni be nyalo kelo mondo mi kute obed mang'eny e dendi. Koro mage momiyo nyaka yath bedie. To yadhni pod inyalo ti kode kaka yath mageng'o kute miluongo ni PEP. PEP en yath ma kitiyogo ka nindo gi ng'ato man gi kute kata mikia status na chalne to wamiyi ma before iluongo ni after kisebedo exposed before 72 hours pokoro to wabro mi yadhni for 28 for bang' ndalo 28 ma ema ibro miyi. King'iyo kata ka en yath moro ma ji wacho ga ni yedho kimi duong' kamae kakoromo. Kamae kakoromo. Koro ma yath mibro miyi for 28 ibro muonyo kuom ndalo 28. To inyalo make mondo mi nyikwa Ramogi Ajwang' onene maber ndalo 28 mano kapo nono ni bedo exposed nyakwa Ramogi Ajwang' ibedo e achiel kod jagono mikia chalne kata iyudo midhiero moro kaka weche mag bembo kod gik makamago. Wadhi nyime. To ma koro iluongo ni PrEP. PrEP ni en itiyo kode king'eyo ni ing'eyo ng'ato ting'eyo chal ng'ano. Kata in ng'at moro ma in gi nyiri mang'eny kata in gi chuo mang'eny minindogo. Koro emitiyogo. En obro preventi e yudo tuo mar ayaki. En miluongo ni PrEP. Koro en itiyo kode before kapok inindo gi ng'atno. To king'eyo ni ng'ani en gi tuoni to koro inyalo tiya kode pile ka pile. To clients wa matiyo gi PrEP wakonogi ni ka ng'ato machalo kaka koro Liza en gi tuo kata an man gi tuo mar ayaki ka kiwango mar tuo cha odok piny, wanyalo wacho ni onge tiende mondo koro iti gang'o, iti gi PrEP. Kech PrEP koro kech ng'acha kech an koro ayaki ko tuo mar ginene viral load kosedhi piny to manyiso ni koro mondo mi ambukiza ng'at machielo koro bedo matek. Koro mane gimomiyo watiyo gi PrEP. Nyakwa Ramogi Ajwang' ka intiere kod penjo, namba mar SMS en 23600. Inyalo penjo achiel kuom jowa mantiere godo e studio nyaka mantiere godo Kisumu. Seche ma pod itang'onwa PrEP no pod mantiere kod dakika mane kako chal. Nyakwa Ramogi Ajwang' inyalo nene kamera ni ma kapo nono ni in jagono man en exposed kinde ka kinde tibro mi yadhni mondo mi iyud kaka inyalo konyori. Kapok wadhi e yweyo kata kapok idhi okang' machielo, dwaher mondo mi nikech wachno wantiere kod kidienje mopogore opogore mag test SMS account. Diher pimo ne Nyikwa Ramogi Ajwang' kidienje mane mogik mar timo pim kod kaka itime, to en yo ma in bende inyalo time godo dala nikech gin kits ma ochiw kod sirikal mar Kenya. Tiende ni ji duto te nyalo yudo kit kaito inyalo pimori mondo mi ing'e chalni. Kanye kama wantiere Justin? Koro wantiere gi kits ariyo. Ma iluongo ni OraQuick. To ma en iluongo ni HIV self test. Gite gin self test, inyalo pimori kod gi ot. Magi kidhi e osiptal mag sirikal tibro yudo gi nono. Lakini kidhi e osiptande ma private gi ibro ng'iewo gi pesa moro wa ibro kodi. Koro ento to tiyo gi remo, en ipime gi remo. Ento to kwa bitiyo kode kawuono. Koluwore kod chike ok oyienwa. To kata kamano machielo ni ento to tiyo go law. En kise yawe obro yawa achiel. Liza nyalo kawo ma yawo. Ang'o momiyo wamiyo Liza kitni? Nitiere gima omiyo wamiyo Liza kitni e studio ka Liza thoroga wacho. Liza, ang'o momiyo wamiyo kitni mondo mitim test? Gimiya kitni nikech ji mang'eny online nikech ana agine ajiwoga ji kuom tuo mar ayaki social pages ga to ji wacho ga ni Liza okichal ng'ama tuo ionge ukimwi iriambo. Kawuono adwa timo ni test live mondo ung'e ni pimo ayaki gi wang' en gima rach. Koro we wapim mondo wane uru duoko sani. Erokamano ahinya.
Liza Podoramo, kikipim ng'ato gi wang'i. Watimo test, to gin test ma inyalo timo nyaka dala. Seche ma mago te timore nyakwara Muge Jwang', kik wiyi ni chendo en penj laktar, namba mar SMS en 23600. Penjo mora mora ma inyalo bedo godo, ote ibogo simu mondo mi ipenji. Aya, ineno gima timore kanyo gi yao kit no, mano e okang' kata kamane kako chal, daher mondo mi nene kata ja kamera na mondo mi oketane mar Liza no, ing'iye kako chal, machiegni kendo Justin. Koro gima Liza ting'e e lwete no, e kit ni tiere gik moko adek. Ibro yudo gi tube ni, tube ni en iluonge ni en oting'o gima iluongo ni buffer kata diluent. Koro tube ni en ikete en gi stand ne kanyo. Ikete stand no. Koro gima Liza oting'e e lwete no en e test kit. En e test kit. Koro test kit no kiseyude, kiseyude tikawe kama, to ikete dhogi kata gums mamalo, ikete dichiel, to kadho dichiel, gums mamalo dichiel kama, kati wile, to duogo kalo piny. To kose kalo piny kamano, ikete tube mane wawacho cha. Isoye iye kanyo, timiye dakika 20 mondo miyo osom. Yes. Koro bang'e seche mirito ni ema koro ji yudorega gi stress ka. Kech koro kia ni bro timo nang'o. Iwacho ni ka ema koro stress nitie. Ka ema koro stress nitie. Gimomiyo wajiwoga ji mondo gi opimre osiptal. Kech ing'eni ka in gi ng'ato osiptal, to ng'ato kaka an mopuodhore weche mag puonjo ji, tuoche mag ayaki gi, abro puonji kaka onego bed ni timo, kaka onego bed ni bedo, kech magi moke nyal kech kitimo kendi e ot tiyudo ka in positive to kori chako gi kanyo. Gimomiyo joma thoth kata yude negore. Kech ibro yudo ni koro anto kori nano mana ni maisha ni orumo. To but maisha ok orumo. Maisha nyaka dhi mbele. Wan jok manonyuol gi kata Liza gini manoyudo kore kaka dong pod wadhi mana mbele gi maisha. Yes. Ei dakika 20 kang results wuok boyudo ka pod wantiere chenro mar penj laktar ka. Kata kamana dwani mondo mi adogane e boma ma Kisumo, koso tia ka uyweyo mana matin, wayudie weche manyien e machuo. Kadwani mondo mi adhi e Kisumo ir Vera. Vera, seche mane ukdhi ukano yath ka principal, ne utimo mai nikech akweda, koso mai ne utimo nikech ang'o? To tok bang'e no, bende serumo kod cases mag akweda to ne gin machal nade? Mori nyalo pimo ne nyikwara Muge Jwang' mana matin, Vera, machiegni kendo? Ero kamano Ruth. Akweda aseromo gi cases mageny mar akweda. Ka nawacho mbele, nakawacho chien kanyo ni ne wakano yath e od principal e school. To kane pok ochopo kama koro wadhie mwakano yath, kane pok onyisa chal mara e osiptal kucho, kane form 1 kakoka join a school, akweda ne ntiere kowuok kuom classmates, kowuok kuom dormmates, bedmates. Ne iyudo ka ng'ato nikech mokwongo no nwaketo yath e box. Iyudo ka samidhi ka yadhi e box kajacha, to bedsi jok ma un go dero mar nindo kanyo biro neno yedhego, to kose neno to dhi wachi oko kuchocho. Nolanda, ma kaka nolanda no, naduoga bedo gi shida mar muonyo yath. Nikech naluor koro mondo ayaw box mondo akaw yath mondo amuony. Kane mano chakore e form 1 kakoka join, ka waseng'iyo term 3 kanyo. Koro kana dhi e form 2 to wachako wuok oko kwa dhi outings mag schools. Kanwa dhi kuno, kani nyalo romo gi ng'ato kaka boyfriend e outing, tiyudo ka osiepi mong'eyo chal maricha dhi to dhi nyiso boyfriend cha ni nyako mineno isero cha, nyako no muonyo yath. To kamane kakiyudo kakiwei. Koro akweda ni nodhi oketa piny, ma duogo ma wacho ni okabi muonyo yath, ma weyo yath the whole term. Kana adok to nidhi gol na remo. To kano gol na remo to noyud ka kute namba mag kute mag ayaki omedore.
omedorena. Koro kano yudi kono omedore kama to nowuok koda chakre nowuok koda no kana duogo emane courage shaduga yudo makora en courage jomoko mane wan godo chal manigi ayaki kaka an wachako tero ir principal yedhe kawakao kuno ero to akwed kata after mano akweda pod naduga yudo ka koro asenyuolo nyathina mokwongo anyuolo kako katieko form 4 to notan negative en negative chalne nobedo maber to kasenyuole to adhi adak gi move in adak gi jama machielo moken wuon nyathi nani. Koro kana sedhi kuno to nanyise chal mara moyie moadak. Kane wachako dak wa kode to immediately man wachako dak awachni awi maber kata marach ich mar ariyo donjo ka nyathina matin ni pod tin pok orwako kata higa ariyo. Koro accept ginen ijni noken no bedo na matek nikech be ka nanyuolo kata nyathi mokwongo napenjora ni an onyuola ka an gi kute magayaki to koro an be kadhi nyuolo nyathi ma koro ayudo ijni adhi nyuole kendo gi kute magayaki. Koro gini no chanda kendo nomiya stress ahinya kane an gi ijni matemo mondo agol ich mokwongo mar nyathina mokwongo ni to awi marach ni noko wuok Vera ako ino amake kanyo mana matin wayudi weche manyene machoka duogo iri kanyo stress mane intiere godo no kod kaka nitimo miyo vaka michopo no nyakora muge juanga kikidhi mabor kata matin en rawere kod kute magayaki kikisudi kikidhi kata matino. Welcome to Thailand. Experience 10 unforgettable nights through Thailand and Laos. Explore the vibrant streets and nightlife of Bangkok. Walk through Asian temples. Experience local markets, hidden caves, waterfalls and mountain views. Visit elephant sanctuaries up close. And somehow, every day feels like a completely different adventure. Experience Thailand with View Travel starting from $3,400 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Ansania wachoni, ningaki nyalo ringo kiwuok kae. Nono wang'eyo ni anyuola ni gin gibiro teri mana ka polis. Nyalo bedo ni en ng'a? Marago wuoyo godo e room no. Niti? Ananeno janyoro ne room moro kae sani. Ang'o? Rago gima rach kotimre ne pari, to an kayo ka bing'wono ni. Gik mang'eny osetimre ka, to nyaka sani in pudi dewo mana ngima mar pari ahinya. Fika pale, nasikia kitu kama mlio wa risasi. Na kuna majamaa wa pikipiki walikuwa wamepita hapa. Kuangalia mnaona jamaa Prado anakimbia hivi akipita kwa hii barabara akifanya uwi. Obila timo nonro ewi nek mar laktar mar obwongo ma onegi gi lisasi kadhi tich gi gach taksi e buore Nairobi. Young department oselor, nurses onge tich. Kidhi MCH oselor, nurses onge tich. Kidhi casualty oselor, nurses onge tich. Kidhi theater oselor, nurses onge tich. Kik wayud ka ng'ata nitiere tich. Tuo bedo gi kinde matek mar yudo thieth kaluwore gi ng'anyo mar nurses gi nyamreche e hospitende ma pacho ka. Mheshimiwa Ruto aamue asiwe candidate wa UDA akwe wa ODM. Ndio tutaweza waachia udeputy. Ama Kindiki aamue awachane na mambo ya UDA ingie ODM, ndio tutaweza achia yeye udeputy. Jodito mag ODM oramo ni UDA nyaka migi le machiel e kind jatend piny kata jalupne makatek to Ruto tigi otiko mar ODM.
machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo kacha weche mag akweda, watimo test ka abende wabong'e ni duoko chal nade. Ne wantiere kod Justin mabedo pimonwa kidienje mopogore opogore mag test. Olero kacha bende hocho manyaka tim ikruok manyaka tim ne jatuo kapok otim ne test gi. Yiena mondo mi aduogi kapok adok Kisumu. Iwacho kacha ni in advocate motegno, ipuonjo kendo ionge kod wichkuot moro amora nikech wach mar stigma ni idwa ni mondo mi iked godo. Nyisa moko kuom weche miromo godo kata yore mag tudruok mag mbui ma nyasani obed TikTok, obed Instagram, obed nikech ang'e ni nitiere kuonde go duto te. Aya, mokongo aromo gagi aseyudo stigma mang'eny sana. To kata kane pok achako wuoyo kuom tuo nani e mbui, nachako yudo stigma kuom relatives, ineno. Osiepe, wede. Wedega. And kaka nitie watna moro, okabiluongo nyinge. Yani okabiluongo nyinge, but nitie watna mane kanadhi e ode, nodhi onyiso jatich ni ng'ina Liza no kik mul nyithinda nikech en gokimi. Ing'eni mano stigma nikech mokwongo kamulo ng'ato kamae ok onyal yudo kimi, ineno. Koro maro yani ji pod niga gi nini mag stigma ni ka en gokimi ok onego kama. Koro kaka naneno ka yudo stigma, jok moko ok oheri, moko yanyi, moko wuoyo kuomi marach. Mago be mano medo jiwa moro mondo mi awuog oko mondo awuo nikech kiwuoyo be kuom gimoro e kaka imedo chango, iwinjo. Koro kaka nabire online be naromo gimoko, yudo ka ng'ato nyisi ni gine kikarang'o mondo wabi e liendi nikech in gayaki. Koro anyiero gi ganyiera nikech ang' natim ang'o. Mokwongo onge ng'ama ong'eyo tho mare, onge ng'ama ong'eyo chieng' mabro tho, bed ni in gayaki kata ionge ayaki, waduto wabro tho ka odiochiengwa ochopo, iwinjo. Koro an nikech nayie ang'e chalna kendo ayie ni ma chalna kendo atiyo gi yath maber, kendo achopo kama ok anyal miyo joma moko tuoni, kendo an gi chir mar jiwo ji man gi tuoni kendo puonjo ji about tuoni. Ok akawo ga gigo stigma marach, iwinjo. Awuoyo ga wuoyo, anyisogi mana ni onego ibed gi samineno pod yani ibedo gi chir, imedo bedo gi chir. Kata ng'ato nyisi ang'o, med bedo gi chir nikech at the end of the day maisha en mari, to in emi amua gi maisha ni, iwinjo. To kiamua ni dawinjo gik ma ji wacho, to adier bo bedo matek. Koro kik iwinj gima ji wacho, kata giyanyi, kata ging'udho kuomi olaw, timnia erri, muony yath, to maisha ni biro bedo maber. To kik iwinj gik ma giwacho, diniti kabisa. To moloyo kik ipim ayaki gi wang'i, kech mane momiyo an kaka wuono. Erokamano ahinya Liza Musanya kuom athung'a, awinjo ka intiere kod athung'a. Musanya ibo dhi maber. Erokamano. Abiro go iri Justin bang'e matin, to kapok adok iri Justin, ang'o ma weird kata ang'o ma galagala ma samoro jomoko osenyisi kata ni tim nikech ing'eyo ni nitiere kod kute mag ayaki? Aya, jomoko nyisa ni Liza giorenaga message e TikTok sana sana ni Liza ijaber to kaka in gayaki no in type chuora. Adwa ni dhi mi chuora ukimi, achuli 1,100, kata moro nyisa achuli 50,000, moro nyisa achuli 20,000 mondo ilind gi chuora. Mano is the weird thing maseromogo online. Koro gima gikia ni ok anyal kata infect ng'ato, iwinjo. Ok anyal miyo ng'ato tuoni. Erokamano ahinya. To gi lak seche gi to kanise yudo kute gi kowuok kuom jahera ni mokwongo cha, intiere gi ng'ato koso ni decide ni oyo oromo, oka adwa ni mondo mi ang'e ngimana. To intiere kod plan man chal nade ne ngimani makinyi? Plan bedo gi family, plan ichane nang'o? Sawa, mokwongo adwa gone sana dawa gi kwarwa erokamano kuom medo jiwa e wuoth masebedo kawuotho go nyaka nayud kan gayaki. Gisebedo jakora kendo gimedo jiwa gi gi ng'ata ng'ata mosebedo jiwa e yorni, agoni erokamano.
koro ngimana of course poka gine koka chako wuoth koro oka bingado bura yani koka relationship weche mag tudruok hera weche mag hera korka weche mag hera sani to okan single kendo ng'ama go onge gi kute mag ayaki to kendo next show I hope ni abiro kode ka Ruth mondo obi oluongo akele ka unene onge kod ayaki and a plan mar bedo gi family in the next life kendo podad apango mar wuoyo kuom tuona ni encourage jiwo joma nigi kute mag ayaki kendo puonjo ji kuom ayaki kendo kantie any organization ma udwaro ni ariurago mondo wabeduru kamoro achiel unyalo reach out social handles ga iluongo ni Liza Achila. Erokamano Liza. Antiere kod penjo mang'eny ka mokalo ahinya kotenore kod weche mag rawere kod kute mag ayaki kaito bende wang'iyo duoko wa mabende dhi wuok ei dakika 20 dakika 10 koro kata dakika 8 kodhi ahinya weche mag stigma in kaka Justin iwinjo kaka Vera nentiere kod stigma nyaka e skul nentiere kod stigma nyaka oko thothne inyalo wacho nang'o mondo mi jogo mana kaka Vera wacho ni bed kod chir herri muonye yath ibed kod ngima maber mana matin mondo mi amiye penjo moko ka weche mag stigma to pod nitie to kendo bro medo bedo nikech gimomiyo stigma nitie en ni ji ok oyie ni nitiere gimoro miluongo ni tuo mar ayaki. Stigma ni ikelo nyaka gi pastors nitiere jok madhi ka jalemo nitiere jok maweyo yath an awuon kaka ng'ama tiyo e kituo mar tuo mar ayaki asewito ji mang'eny nikech mana lemo ni asewito ji mang'eny e wach mag muonyo yedhe moko mag gineni mag jomoko dhi dala gi kene odhi omigi yedhe moko mag iluongo nang'o miti shamba yien apani wamake kanyo mana matin kendo akwayo director na kachiel kod producer nani abed kod kidieny mar ariyo mar chenro ni nikech Liza bende osingo nani oboduogo kod partner ne oboduogo kod jaera ne mondo mi wago mbaka kata kamano nikech saa emomaya wang' ado na dhi Kisumo ir Vera mondo mi Vera omiwa wach mogik ei dakika achiel kende kata duogu iru mondo mi umiya wach mogik kata wang'i duoko mag test mane watimo ka ado Kisumo ir Vera wach mogik minyalo weyo wagodo odiochieng' ma kawuono kotenore kod rawere kod kute mag ayaki awinji Ruth an gima inyalo hero wacho ne rowere oko kanyo mana kaka Lisa owacho waweuru pimo tuo gi wang'wa kinena kaka an Vera ni ok inyalo wacho ni an gi tuo mar ayaki kokanyisi koro waweuru pimo gi wang'wa pimo gi wang' ok ber and anyalo encourage rawere oko kachacha mondo ji oti gi protection to jogo manigi tuo mar ayaki mokwongo mondo giyie gi chal margi kiseyie mano e gimokwongo ma en treatment kiseyie kod chal mari tibedo gi courage mar muonyo yedhe gigo to stigma to nitiere en gima nitok to kendo stigma ema nego ji tuo mar ayaki ok neki stigma ema iyudo ka nego ji kabisa and mane momiyo wantie kaka advocates kae wawuok oko mondo mi wakony jogo eko ma ntiere kachacha ma suffer in silence mok nyal wuoyo e chal margi erokamano nya Vera akena tiek kodi kata kamano yena mondo mi atieki kodi kaeto wadwa ni mondo mang'ane duoko kaka chale Liza wach mogik e nus dakika Trevor osechopo domi wa weche manyien wach mogik mana paronu ni kikupima ayaki gi wang'u kendo kikia chal mar ng'at ma in godo osiep unyalo tiyo gi raboyunga kata inyalo dhi osiptal mondo chuoyi sindan mar prep kamuonyo yath tekni nitie nyaka sindan chuoyo ji tibedo protected dweche 6 e higa ichuoyi diriyo kende tibedo protected okinyal yudo ayaki erokamano miya duoko ni Liza kapo adhir Justin duoko ni chal nade ne watimo test ka anya kora mogia jongen kute mag ayaki kod rawere
mano e duoko ne nyakora munge jwanga dwa ni mondo mi yuani godo machiegni inene. Ji mang'eny wacho ni in nyako majaber mokalo ok ichal jagono manyalo bedo kod kute mag ayaki. To king'iyo line go gin line ariyo, tiende ni o test positive, mano en test matime studio ka odiechieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Liza kuom chir kachiel kod puonj ma imiyo nyikora munge jwang. Justin, wach mogik katimiwa results gi. Jogi osewacho te. En mana medo jiwo. Wadwa pimre. Kik ng'ato gi wang'i kati wacho ni ng'ani ok nyal bedo ng'ama tuo. Pimruok no e gima muhimu sana. Kisepimori gi ng'ato to at least inyalo ng'eyo ni koro ng'ani adwa bedo kode, koro wanyalo loso kode maisha ki familia. Erokamano nyamiya results gi. Adwani mondo mwang'e mar Justin nyakora muge jwang kaking'iyo kineno test achiel mano en negative, to kineno test ariyo mano en positive. Wantiere kod yore mopogore opogore minyalo tim godo test. To ka wang'iyo mar Justin bende king'iyo owuok lines ariyo, tiende ni embende en positive. Yena mondo mi aduok nwero kamano Justin, Liza kachiel kod Vera. Erokamano mathoth kuom biro e chenro mar penj laktar. Wago mbaka, upuonja kendo uji weche mag kute mag ayaki kod rawere. Wabo bedo kod part 2 mar chenro ni. Erokamano ahinya. Ne Vera kantiere Kisumo. Vera, erokamano ahinya, amor kendo aduoko ni erokamano kuom chir ma intiere godo mar bedo kod family, mar puonjo oganda kotende kod kute mag ayaki. Ne oganda wa mantiere studio ka momiyo chenro ni obedo kare, kamoting'o Ben, oting'o Washira, mago gin jogo mochung' ne duola, ne director na Bob Wafula kachiel kod producer na Perpetua Okoth Nyameja. Erokamano ahinya. Ne in jahera mar chenro mar penj laktar, giwacho dhok achiel, kikipim kute mag ayaki gi wang'i, timatima test. Nyaka kendo odiechieng' machielo, iluonga ni Ruth Otieno, oritiuru masani. Yesu tunyamor kabaki, Yesu tunyamor kadendi baba, Yesu tunyamor kadendi, Yesu tunyamor kalongi baba, Yesu tunyamor kalongi. Kidna ruot. Mondo mi yud wer mar tomit na kaka skiza ton mari di star 860 star 418 hash. Parnia Ramogi TV en ot mar jower duto te. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa.